Kawuok mabe wadhi nyaka e kaunti ma Kilifi kama kambi mar Shakahola Limited owuok oko mar wacho ni lowo eka 50,000 e bungu monywako puodho ma Shakahola ma itudo godo jadolo Paul Mackenzie en margi. Giwacho ni ne ginyiewo lono eka 100,000 kuom tend munisipal machon mar Kilifi higa ma 1984 kama bang'e ne giuso eka 500,000 ne piny owacho mamalo. Kamino wacho ni yande gidonjo ne jadolo Paul Mackenzie higa mar 2021 kuom kawo bath lopgi, to kata kamano onge okang' mora mora mane okawo. Yuaruok mokwako eka 100,000 mar puodho maduong' mar Shakahola moting'o lowo masani opong' gi chochni mar Shakahola ma itudogo jadolo Paul Mackenzie pod dhi kamedore. Weg kambi mar Shakahola Limited kotelnegi kod directors mage wacho ni puodho no en margi. Kaluwore kod obok mane waneno kamoting'o nyaka title deed ma namba ne en 17505 manochiw tarik 1 dwe mar 12 higa mar 1984 kod munisipal machon mar West Malindi ma bende sani iluongo ni Malindi County, nyiso ni lobni en mar kambi mar Shakahola Limited. Wamiliki halisi ni sisi kulingana na stakabadhi ambazo tunazo. And those who claim ownership, let them produce evidence to prove that they are the owners. I've proven to you. We have got a title, we have got a map sheet. Lobno nong'ad nyadiriyo ka bathe nyako konchiel mar eka 50,000 yangore nonyiew kod sirikal mar chiwo kuonde dak ne squatters, kendo namba mar lopgi no en 134772. Directors go wacho ne gichiwo bath lowo eka 30,000 ne jakan mwandu moro mane okawo hola mar $60,000 mano tame chulo, gima koro miyo bengi bandho Shakahola shillings $80,000,000. Kambi mar Shakahola Limited wacho ni Paul Mackenzie nodonje puothgi gi thuon e higa mar 2021. Tulimwambia hata sisi tulifanya kuambiwa kwamba alifanya kuziwa na watu wengine wale ambao sasa ndio wanadai kwamba ndio wenye ile shamba. Tunajihisi kwamba tumefungiwa, activities zetu hatuwezi endelea nazo, na kulikuwa na miradi ambayo tuna anticipate tuanzishe mwezi huu wa 6. Report negigo katisendo bila malango baya, kata kamano giwacho ni onge okang' mora mora manokao. Sisi tulisema tu kwamba tumetembelea shamba letu na tumepata watu ambao hatuwaelewi vizuri na hatujui wako pale kivipi. Maana tunaambia kwamba hata wale watoto wako hapa le hawasomi. Alafu habari zaidi zikaibuka kwamba hata wakiumwa tena huwa hawaendi hospitali. Tukaona lile ni jambo la ambalo kwamba linafaa kufuatiliziwa, ndio maana tukaenda kuripoti. We reported the matter to police to remove them, but the police didn't do anything at all. The government never acted on our request. Jotelo mag Shakahola Limited wacho ne gin kod chenro mar tiyo gi bath lobno eka 20,000 modong' dwe mar 6 higani. Kata kamano masira manomuoch Shakahola momiyo ket kafiyo puodho no koro chungo chenro margi ka gikwayo piny owacho mondo yienegi giti gi lobno. We have investors from Germany, America and South Africa who intended to lease or to buy. They want to have irrigation and produce cotton in a big way. Tuna ng'ombe zinachunga pale ambayo tulikuwa tunachukua kodi. Piny owacho koro chako nonro mar ng'eyo adiera ni tonga ma en wuon lowo ma Shakahola. Gavana kaunti ma Siaya James Orengo kwayo riwruoke